sirkal ohol pesa mondo ritikodo budget ma bedo proposed ni koso tim nango nikech chalke ma sirkal ni akikiore. Victor, penjo maber. To penjo nini waseduoke ka e kinde machien, but mana kaka iwacho ni kok ochuni to kilose, bende inyalo mana wacho ni ka ok ochuni to kipenji. Ing'e ni sini kawuono onge miwacho ga ni ja omenda Jaibonyi. To Jaibonyi do nyisi ni sirkal ema kwa pesa kata ko onge ga ng'owa, onge gi pesa. Koro sirkal ni William kwayo pesa ne ma jopiny be ok dwa ni sirkal okwa pesa. Udwa ni sirkal uritre nade. Winjo ka William wacho ni winjo gimoro ka Omutato wacho ni kata sani sirkal wacho ni public debt en trillion 8.7. To ng'amo timo audit. Ere audit register manyiso wa ni mai pesa ma monego wachul. Wachak gi kanyo. Nikech mibadhi emoseketo wa kama wantiere nikech saa ma pesa donjo kata mine ni wacho ni dwa chok sani ni. Pesa ni bro bedo Anglo leasing, bro bedo golden back moro. Pesa ni bro donjo mfuko ng'ato nikech pesa tidwaro lakini kaka ibro ti kode minjo ka jo Kenya penjo ni ibro ti kode nayo. Erokamano. Koro mane gima kata moro ni kage yudo kanye makoro wapenjre ni pesa to nyaka kwato kokwati bedo nade. Ni neno Migosi Uhuru Kenyatta no wacho ni every day pesa malal en billion 2. Ng'ato no penjo niya William Ruto dweche mosebetegi ka billion 2 cha no yudo manchi kwalo cha sani koro en billion 540. Billion 540 yuko nyiswa gi mosetimo godo nikech koro sani ne giloro kuonde te mag timo ang'owa makwelo. Gimachielo matimore ka ipenjo maber, momi wacho ni penjo maber. Sirkal onge gi pesa ne uwuogi.